Ndalo auchiel ka Pasaka podi, Yesu nodhi Bethania, kama ne Lazaro nitie, mane Yesu chiero kuom jomotho. Ne gitedo ne chiemo kuno, kendo Maritha notiyo negi. To Lazaro ne en ng'at achiel kuom joma nobet ka chiemo kode. Eka Mariam nokawo mo maromo ratil achiel, mang'we ng'ar ahinya, ma nengone tek. Nowirogo tiend Yesu, moyweyo tiende gi yie wiye owuon, to ot nopong' gi tik mo. Eka achiel kuom jopuonjrene, Judas ja Iskariot, mane biro ndhoge, nowacho niya, "Marang'o mo mang'we ng'arni ok olok dinari 13 mondo omi jomodhier?" En ok owacho mano nimar noparo jomodhier, to nikech ne en jakuo. Kendo kaka ne en jarit kiroho, noluchore gi gik moket e iye. Yesu nowacho ni, "Weyeuru mondo okane nyaka chieng' ikna, nikech jomodhier un-go ndalo duto, to an ok an kodu ndalo duto." Oganda maduong' mar jo-Yahudi nowinjo ni en kuno, kendo ne gibiro ok nikech Yesu kende, to ni mondo gine Lazaro bende, manochiero oa kuom jomotho. Omiyo jodolo madongo noporo wach mondo gineg Lazaro bende, nimar ji mang'eny kuom jo-Yahudi nodhi kendo noyie kuom Yesu nikech en. Kinyne, oganda maduong' manobiro e sawo ka nowinjo ni Yesu biro Jerusalem, ne gikawo bede othidhe, ne giwuok oko gidhi romone. Ne gikok ni, "Hosana, en ng'ama ogwedhi mabiro e nying Ruoth, en e Ruodh Israel." To Yesu ka nonwang'o nyathi kanyna, noidhe, kaka nondiki niya, "Kik iluor nyar Sayun, ne Ruodhi biro koidho nyathi kanyna." Mokwongo jopuonjrene ne ok owinjo tiend wechegi, to ka Yesu nosemi duong', eka ne giparo ni magi nondiki kuome, kendo magi bende ema ne gitimone. Oganda mane ni kode ka noluongo Lazaro ae liel mochiere oa kuom jomotho, nodoko joneno. Ma en emomiyo oganda nodhi romone, nikech ne giwinjo ni notimo ranyisno. Eka jo-Farisai nowacho kendgi niya, "Uneno kaka ok unyal gimoro, neuru, piny duto luwo bang'e." Ne nitie jo-Yunani moko kuom joma ne idho dhi lemo e sawono. Jogi nodhi ir Filipo ma ja-Bethsaida, dala mar Galili, kendo ne gikwaye ni, "Ruoth, wadwaro neno Yesu." Filipo nodhi nowacho ni Andrea. Andrea gi Filipo nodhi kendo ne giwacho ni Yesu. Yesu nodwokogi niya, "Sa osechopo mimiyo Wuod Dhano duong'. Adier, adier awachonu, koth ngano ma ok olwar piny e lowo kendo otho, obet mana kende, to kotho onyuolo kodhi mang'eny. Ng'at ma ohero ngimane olalne, kendo ng'ama ochayo ngimane e piny ka norite ne ngima mochwere. Ng'ato matiyona mondo oluwa, kendo an kama antie, jatichna bende nobed konyo. Ng'ato matiyona ema Wuoro nomi duong'. Koro chunya parore, to awacho
ang'o? Wuora resa e sani, to awacho emomiyo nabiro e sani. Wuora mi nyingi duong'. Eka dwol nobiro moa e polo ni, asemiye duong', bende namiye duong' kendo. Oganda manochung' kanyo ka nowinjo, negiwacho ni polo mor, to moko nowacho ni malaika emowuoyo kode. Yesu nodwokogi niya, duolni ok obiro nikech an, to mana nikech un. Koro bura mar pinyni nitie. Koro ibiro wito jaloch pinyni oko, kendo an kiting'a malo e piny. Naywa ji duto ira, to mano nowacho konyisogo tho manadi ma en othogo. Oganda nodwoke niya, wan ne wawinjo e chik ni Kristo betie nyaka chieng'. In iwacho nade niya, onego giting' malo Wuod Dhano? Wuod Dhano en ng'a? Yesu nowachonegi niya, pod kinde matin, ler nie dieru. Wuothuru ka pod un gi ler, mondo kik mudho nwang'u. Ng'ato mawuotho e mudho kia kumodhiye. Ka pod un gi ler, yieuru kuom ler, mondo udok nyithind ler. Wechegi Yesu nowacho, eka noa nopondonegi. Ka nosetimo ranyisi mang'eny e nyimgi, ok ne giyie kuome, mondo wach janabi Isaya ochopi, mawacho niya, Ruoth, ng'ano moseyie wachwa, kendo ng'ano ma Ruoth oseelone teko mar bade. Gimomiyo ne ok ginyal yie, nikech Isaya nowacho kendo niya, noumo wang'gi, kendo chunygi nomiyo doko matek. Kik gine gi wang'gi, kendo gipar gi chunygi, kendo gilokre mondo ochang-gi. Wechegi Isaya nowacho nikech noneno duong'ne, kendo nowacho kuome. Kaka kamano, ji mang'eny kuom jodongo bende noyie kuome, to nikech jo-Farisai ne ok giol mondo kik riembgi e sunagogi, nikech ne gihero pak mar ji moloyo pak mar Nyasaye. Eka Yesu nokok kawacho niya, ng'ama yie kuoma ok oyie kuoma, to oyie kuom jal mano ora, kendo ng'ama nena oneno mana jal mano ora. An e ler asebiro e piny, mondo ng'ama oyie kuoma kik obedi e mudho. Kendo ka ng'ato owinjo wechena to ok omakogi, an ok ang'adne bura, nikech ne ok abiro ng'ado ni piny bura, to mana ni mondo ares piny. Ng'ato madaga ma ok oyie wechena en gi jang'adne bura. Wach masewacho ema nong'adne bura chieng' giko, nikech an ok asewacho gi tekona awuon, to Wuoro mano ora en ema nomiya chik gima onego awachi, kendo gima onego aluw. Kendo ang'eyo ni chikne e ngima mochwere. Weche mawacho awacho kaka ne Wuoro owacho.